Studio kae Stacy nyiswa ni to ginang'o gini madwarore mondo mi chako ohala mar mtumba. Ohala mar mtumba en ohala ma kila ng'ato timo, jomosomo to jomoko somo. Koro onge ga ni nitie gima nyaka itim kius mtumba, en mana geno gi capital. Onatiyoga mana gi geno gi capital. License koro mana kiketo duka, lakini ngeni koro nitie jok matimo hawking, en odhi ko uso ka gi ka. Lakini kisewacho ni idwa keto duka, ma nyaka imany license. Moto nyaka imany license. To kionge duka ti usa. Kionge duka ti usa. Idhi e saloon, itang'o ne ji, idhi e kinyozi, iwuotha kamano. King'iyo sani nitiere oganda ywago pek mar ngima. Diponi ma osegero sekta mar mtumba kaluwore gi ni bechgi at least thoth ji nyalo afford go. Yudo ni sani ji ywago pek mar ngima. Diponi ma ose affect weche mag biashara ni mar mtumba koso samoro nyalo kelo ber mar ni thoth ji ok nyalo afford ni bechgi tek. Koro ng'eny gi ng'iepo ka samoro bende nyalo bedo jok mane ng'iepo samoro kawo pesa koro ng'iewo kata mana chiemo nikech ngima bende medo bedo matek. Chal nitiere nade sani? Ngini kata ka ngima tek nyaka irwak law. Kata ka ngima tek. Koro kata inyiewo chiemo, ibo mana nyiewo law. Koro nyaki balance. Alafu ngeni sani koro kaka ngima tek. Joma ng'eny koro uso mtumba. Yudo ka ng'ato ni office to en gi side hustle mare, en gi duka ne mar law. Ng'ato ni office ko office 5, samoro dhi kata opedho hood kamoro e dho ndara, odhi kata opedho wuoche. Koro anawacho ga ni if you are willing to do it, just do it. To kamano ahinya. Jaspas nyiswa ni to piem mane ma untiere go gi jok ma uso lewni manyien. Be nitiere gimoro kamuyudru e ni kato gi lowa, kato aloge. Ere kaka ng'ama ni mbele koso ng'ama ni gi advantage? Piem mwanwang'o kod jok madir gi law manyien obiro mana time mar December. Lewni manyien ing'eni they have peak time, especially December. From January nyaka dwe mwantieri nyaka 11 onge ng'ato mabro ringa ahinya lewni manyien, labda ka en ng'ato man kod nyalo. Nikech lewni manyien, for example, men t-shirt ma mtumba nyalo yudo 150 kata 100 shillings. But men t-shirt ma law manyien kidhi silika nyalo 350 tinya kama 800. With that difference gi maisha masani osedhirwa ka piny mzima. Nido ka mtumba bedo gi breath kabisa from January to November. To December bende en ga peak time e biashara marwa ni kiche schools are closed, parents onge gi financial responsibilities mang'eny ahinya. And that's the time ma joma nyo save pesa bende donje e biashara ni. Koro okwabet ga gi piem pok waneno wan mbele. Nikech gikomba be kibire to strictly en mtumba tu. An gi biashara nyaka dala kuma onyolae, but still boutique na ma use lewnigo aneno ka kitimo maber kabisa. Kendo jomoko be mauso gik manyien gi. I have a big number of them as a consultant ma ng'ato ng'isi ni koro dwa change to mtumba nikech 80,000 wangi keto gik magisi libro do ka 80,000 is enough even for 6 bells manyalo mi kata more than 100,000 profit if you work on your figures. Koro mtumba to waneno ka wan sawa. Stacy ye gi paro no imbe? Aye kode kabisa nikech difference mantiega enena ni kidhi nyiewo law manyien in sure ni en onyien. Mano e difference kende. Lakini mtumba iyudo law ma ng'ato oserwaka miluonge ni second hand. Koro onge ga competition between law manyien gi nikech kata sani nitie bells mabiro gi lewni manyien. Koro onge kata nitie bell makiyawo to golo ni lewni te manyien. Koro pod quality mare ni malo e mar isilicha. Alafu kendo mtumba en law ma anan gi mara in gi mare lakini wayiero e bell mar tops. Ok gichal. Lakini koro ka dhi nyiewo law manyien ochal ka gima koro nomiwa material. Ini twang'o mari, ana twang'o mara, eno twang'o mare. Kenya uniform. Nitie sama koro kitiyo